Kambi mar tudruok mar weche mag ong'we yamo Safaricom nobago tuke mag golf e tielo mokwongo boma ma Kisumu. Kamane tielo mokwongo itimo Kisumu, kata osebeni tukego osebedo kadhi nyime gwenge moko opogore mong'ere kaka Safaricom Golf Tour. Ma en nyasi mabende kawuono koro to nobagi e Nyanza Golf Club mayudore e chuny boma ma Kisumu. En nyasi mabende noyore kod rowere kaachiel gi jolony weche mag tugo mag golf kendo tiegogi e yo mowinjore. Safaricom timo ma kaka yono mar ting'o talanta kaachiel kod jiwo were ma ji nitiere godo opogore. Maneja mar weche uso e kambino gwenge go Mikai Alice Otieno kaloso omor ahinya to kod kwan mamalo mowuok kowacho ni ji nowuok moloyo kata kaka ne giparo. Kendo chenro no biro dhi odiochieng' makiny kendo kaachiel kod chieng' wuok tich. Kopogore gi Nyanza Golf Club, nyasi kata chenro machielo bende koro nobagi migosi e papa kuma ne koro jopuonjre matindo puoya ahinya ondamo makamano. Kawuono wan kaka jo Safaricom wakawo thuolo makende mondo warwak jotugo mag golf ka watemo tego jogo manigi talenta different categories. Category number 1 wan gi corporate kawuono ka matugo, asto kin wantie gi juniors matugo, ato chieng' mane wantie gi caddies matugo. Thuolo ni en thuolo mamiyo jogo mosebedo ka gidwaro tugo to onge gi namna imiyo gi thuolo mar tugo. Mar ariyo, daher wacho ni kawuono wamanyo kendo nyithindo mayudhe madirom higni 6 nyaka 18 mantie kod machiegni wa scout nyithindo madirom 30 e chomwalo Lolwe Estate Kuchachani. Tok mano nyithindo gibo kaw kendo gibo bedo trained gi jogo ma wapatna. Antiere kaendi nikech antie gi nyithindo 2 wuoyi gi nyako man gi dwaro mar ng'eyo tugo mar golf kendo gibiro tugo pile. Kaka matin cha ohero nene ga TV, koro kano winjo ni ikawo jika onyisa ni mondo akele kendo asekele nitiere ka. Koro kineno kaka ji osebiro mang'eny. Registration nokadho 140. Tede ni wach nodhi ma ji obiro. Koro players mobiro kawuono ng'eny. Tugo bera wachako gokinyi 6:30. Flight mokwongo nowuok 6:30. Sani wadhi kadhi gimoro saboro. Gimoro the last tee off biro bedo gimoro saboro nus. Tugo dhi maber. Atugo first 9, koro adwa chakado second 9. Tugo bedo mamit maratari. Gima nyalo wacho en ni ne walamo Nyasaye ni koth ochwe now. The earth is not hard. Koro mpira ridore arida kintie green kalo chande. Koro we thank God ni Nyasaye owinjo wa tugo dhi maber. As you can see, inero kende dhi mbele kanyero. Ok waneno marach chakre ne wachak gokinyi. Yes.